Apadha podhi nyime ne achich mar nek manyinge Kevin Kang'ethe manyo pondo kawuok e tisendo Obila ma Muthaiga kendo lal manyaka sani pok onendache. Nyaka sani Obila 4 osechungi e tich ni mar gin ema nyocha gin e tich ka jagono pondo. Tendo Obila ma Nairobi olero pod giluwo ndach achijno ma itudo gi nek mar nyadendi moro e piny mar Amerika. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao nigi mathoth. Seche medo kwanore kapok onendach Kevin Kang'ethe nyaka nyopondo kowuok e tisendo Obila ma Muthaiga odhiambo mar chieng' tich adek mar jumani. Kaka achiel kuom okenge mag luwo wachno, tendo Obila e kaunti ma Nairobi kotelne gi komanda Adamson Bungei oyango ni Obila 4 ochungi e tich bang' achijno pondo ka gine manyocha gine tich e tisendo Obila no. Obila mamoko 2 manyoni e tich e thuolo no bende oloki oter kamachielo. As police, we are not leaving anything behind in that matter. We are handling it with the need required, and we are focusing all our interest on that matter. Because it is a case of interest as at now, I won't talk about that as such, but I want to assure that in due time, the results will be in. We are on it. We are on it. Jago manyinge John Ndegwa, mayangore ni en okil mar Kang'ethe, bendo Obila pod ogeng'one. Obila lero ni Ndegwa oselimo achijno nyading'wen nyaka nyocha make. Kang'ethe nyocha okochwal e doho, kendo doho nyocha chiwo chik mar mondo migeng'ne kuom ndalo 30 ka irito gol ng'eto mar kaponi dhi duoke e piny Amerika mondo donjne gi ketho kata huyo. Nonro osebedo kadhi nyime bang' yangore ni ne oringo mobiro e pachoka kowuok e piny Amerika kamitude gi ketho mar nego nyadendi Margaret Mbitu tarik 31 mar dwe mar 10 mar higa mokalo. Nyadendi no iyango ni ne ochuo kod pala kendo maringre ojwang' e nyamburko moro e paw ndeke ma Boston Logan. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.